Moko kuom jood bura ma pacho ka endi onyiso piny owacho mondo gol nying kembe ma itudo kod mbolea mabandia ma osebedo ka iuso ne jopur. Jaod bura ma Githunguri Gathoni Wamuchomba oseyo sirkal kuom tuo dhogi ni onge mbolea mabandia e kinde ma jopur to dhi nyime kod nyiewo mbolea mokikore gi kite kod kuoyo e dero mag sirkal. Ma endi biro e kinde ma gundni mamoko mag mbolea mabandia no yudi e gwenge ma Kilgoris odiochieng' ma kawuono. Chris Owino miolero. E twak margi kod jofwamb weche e bore Nairobi, josiasa e bore riwruok manyien mar siasa mar ground team omedo dwondgi e midhiero mar mbolea mabandia mosebedo ka iuso ne jopur. Jaod bura ma Githunguri Gathoni Wamuchomba wacho ni en gima mako dhok ni dero mar sirkal mar uso cham kod kothe NCPB ema osebedo ka itiyogo e uso ne jopur mbolea mabandia. But to our utter shock, the fertilizer that is out there being sold as subsidized fertilizer from outlets from National Cereals and Produce Board. And in this case, I'm talking about the fertilizer that the farmers are receiving messages on their phone that they qualify for subsidy program. It is adulterated fertilizer. The seeds that are available are fake seeds. And we are the farmers' voice, and we must call out the minister in charge of agriculture. Wamuchomba bende omako amen kod jatend migawo mar pur Mithika Lenturi kuom tuo dhoge ni onge mbolea mabandia e kinde ma jopur to imiyo mbolea mokikore kod kite kaachiel kod kuoyo. The minister has appeared on television and on newspapers denying that there is no fake fertilizer. Yet, we are witnessing this kind of fertilizer every day. Yesterday, I was presented with 5 bags of fertilizer that is purported to be fertilizer, but it is fake stones mixed with donkey's poo, and it is being sold as subsidized fertilizer. We must call out this mess. The government has become so insensitive to the extent that now they are calling farmers. Jood bura go dwaro mondo sirkal owuog oko malero ne jopiny ng'at ma osebedo ka uso ne jopur mbolea mabandia kaachiel kod chwalo ng'at makamano e doho. Who supplied the fertilizer? Who won the tender? Why don't we see these people to explain to us why this fertilizer is chalk? Some of this fertilizer is chalk, it's not even stones. Yeah? And some fake poo. We don't know where they are getting the poo from. We want these people who supplied this fake fertilizer already behind bars. E komachielo, Gavana Matharaka Nithi Muthoni Njuki okwayo sirkal mondo ndik jogo duto ma uso ne jopur mbolea kaka yo matieko ongoke mag mbolea mabandia. Anyone who is selling fertilizer in Tharaka Nithi County must register with our Ministry of Agriculture in the county for us to inspect the fertilizer and verify that it is the best quality for our people. Otherwise, ni kazi bure kupatia nyinyi mbegu ya kupanda ya certified seed alafu mnanunua mbolea ambaye ni bandia. Hiyo ni ungwana kweli? Magetimore kinde mbolea mabandia mamoko bende omake gwenge mag Enosoen, Kilgoris, Osinoni kaachiel kod Keyan. Apisas mag okwach kich e gwenge mag Kilgoris osechako timo nonro e wi mbolea makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Sirkal osechako